Omiyo ing'ado nang'o siasa mar ODM both Linda Ground gi Linda Mwananchi. Onge gima ne Linda Ground gi Linda Mwananchi. Jo ground go gin mana Mwananchi. Onge pogruok ma jogi e joka. Kik ng'ato wuone ni jogi ema beyo gi jogi ema richo. Magi jo ODM. Kendo gite ne gin e bwo jakom. To bende ok inyal bedo e bwo jakom higni 20 to ka sama owuok to koro iwacho ni ideologies mag party no opogore. Tiende mano is a self-defeating statement. Ok inyal bedo kamano. Nyaka ibed ng'at man gi principles. Ma kama gimoro yudie to ineno, you lead from within. Ok ni ikuongi wuok oko koki wacho ni gigi nyalo mana timo kia oko. Iye ka emigorie. Kendo ka emiriego piny ni gini ok ber to gini be ber. Gini ok ber to gini be ber. Omiyo aneno ni onge gimoro ni Linda Ground, Linda Mwananchi. Mago te jodala achiel mag ODM. Koro philosophy mag ODM ema gin go. To gi paro foundations mane walei gi structures mane waketo mag ODM. Mane kwa dok mane gweng'i Kibra. Osewacho ni Kibra kawuono chalo London. Dubai gotieno. Gotieno e ndara Para nini affordable housing madhi nyime Kibra. Jo Kibra nokawo ginade to chenro sitipo. Adwa nyisi ni affordable housing miluongo ni Kibera macha ok mar Kibra constituency. En mpaka marwa gi Lang'ata. Koro macha mar jo Lang'ata. Koro e Kibra iye to pok okelnwa affordable housing. To manyocha jatelo biro Kibra mogik ne wawuoyo kode at length. Mosetim mapping kama inyalo time affordable housing ma PS Hinga to gi jogo manie ofise osedhi kanyo moneno ni nitie kama gibiro kelo no affordable housing. Koro wan kaka jo Kibra pok ochaka affordable housing karwa. Moro mochak chamacha ni Lang'ata. Tiluonge ni Kibra nikech mane nying mane en go kane gigi chakore kamano. An kaka mbunge gi abro chung kodgi gimoro amora. Gima lich ahinya e Kibra en welfare. Wan ng'eny kaka joluo samoro nitie gik matimorenwa ka gin atwara gi to idhi iko gi mana Lang'ata. Wan kaka joluo ka in gi problem kata ka nitie tho moro mowuok nyaka ibed kodgi to mwili no be nyaka ter dala. Koro abedo kodgi kanyakla. Skunde wa asewacho ni makonyo nyithindwa. Adwaro ni onge nyathi Kibra madhi oko. Kech wan be wan gi skunde madongo. Wan gi Moi Girls, wan gi Upper Hill, wadwaro gero Olympic ginigo. Obed skunde ma kidhi donje to iko ni kare dieri ma skul mane town. Ok adwa ni skunde wa iwacho ni e slum. Adwa ni kidonjo e Kibra tiwuoni ine chunyi town. To kata sani ka gombo ni alidhi dhi wuothe skunde go ine gik mwatime iye kanyo. Koro ka dok wang'ni tadhi neno ni ng'ato ka ng'ato ma nyathine ni Kibra mokwongo somo, wadhi chiwo ne basari, odhi e skul, jopuonje bende aneno kaka imedo gi, kaka indiko, nikech anena japuonj. Ok anyal tero nyithinde skul to onge jopuonj. Olympic Primary nigi nyithinde 5,383. Makabedo ni onge jopuonj to nyithindo gi ok nyal somo maber. Magi kore gik madwa ng'iyo ni to Olympic ni amed gero ne classes adi. Sani wasegero ne classes 10 mar Olympic kanyo. Koro kwadok to kendo ase renovate the school, junior school ase renovate. Month mabiro be jo CDF dhi renovate na kendo kuon manodong'. Tadwa gero ne gibende pap mar turf magi tuge nikech nyithindo mang'eny machalo mana gi stadium mineno ka ma osechaki. Koro abro ensure ni gigi atimo. Lighting masetimo go koromo. Kamoro ka kamoro, ward ka ward. Adhi kedo ni kamoro kamoro light nitie. Makata kiwuotho adwaro 24-hour economy. Mine uso mena kata kidwa ng'ado wiye ng'ada chuny otieno to koro iusa kidhi mbele. Osiptende adwa ni asewacho ni level 4 cha
adhi make sure ni awuoyo gi governor nikech is a county function mamondo yedhe obed kanyo maber. To kakoro oversight be atima maber. Sani kaka sani wagero ni DC ode. Adwa keto offices te mag Kibra. Obed education, obed DCC, aketo gi kanya chiel. Makoro service bedo easy kidhi ka DC to gimora mora yudo. Onge gimiwuotho Huduma Center ni kanyo, ka DC ni kanyo, mondo wabed ni services watero closer to the people. Kendo security adwa no improve sani kama safe malo Kibra sani onge. Kidhi yo Eastlands kono ipo in kaka koro irwako gine maber ni ring iluongo nango mengutini kiwuoko wato ngato simai kara Kibra sani iwuothe makata ok ingi kata ngei tiende ni waseduoko insecurity piny. Wawuoyo gi security agencies maber to jogo yawuoto matindo bende wawuoyogo mondo ging'e ni insecurity no security chakore kodi. Koro magi gik mwatimo e Kibra ma kata kwa duogo to adhi medo timo. Pero kama na inyama wach mu gik minyalo wego na jopiny. Mokwongo adwoko erokamano ahinya mar luonga ka mondo awuo gi jopiny. Nikech koro awacho dholuo. Adwa wacho ni jothurwa ni siasa ok wanyal goyo ka namba watin. Sirkal oyie miyo jowa ID cards. Chieng' maandamano naneno ka jowa register. Moko dwa mar go kura to moko be dwaro ID. Wan owinjo wamedo kochwa mogi gi 1 million. Makata ka koro wadhi wuoyo gi ng'ato ni wan wadwaro deputy president. Twakoni wakelo kura 4 million kata 3.5 million. Ma ng'ato ok bi liethore ni kochwa tin. To ka koro wayudo sirkal manyalo miyowa yudo ID. En mani be agombo ni sirkal kik minewa ma wakaogi. Ing'eni jowa e romo ni nyayudo ni ng'ato nigi mon 4 to onge kata mane gi kipande. Wadwa ni giket yot makadhako biro koru to yudo kipande to bedo chiegi maber. Ok moko mikawa ewi oya. Koro agombo ni mondo wakauru kipande to wakauru kura. Then wago siasa mamuol e piny wakocha. Kik wayuare kaka oganda. Wanyalo yuare gi jomoko to wan kaka oganda wago siasa maber mar mambula. Jo leaders wa mawango waten gi uru wan bende kaka wabunge utenwa. Wagombo ni kwadhi e yiero ni to wadhi jaluo en achiel. Oganda luo en achiel. Onge luo ma owar moko ni wacho no wato sani koro warruok rumo. Nikech wan e ot achiel. Wadwa ni wadhi kanyakla mondo kwadhi e 2027 wan be wadwa ng'e sirkal. Iwinjo ka wacho ni nyakwa sirkal mo miya 22 million adhi gero go Tibet. Deni waonge winjruok masani mano de ok wayudo. Akoni ni Rerek osetimo mapping. Sitima no is about 400 million midwa kel kanyo. Tikelo mana nikech wan sirkal. Koro an gima wacho watim wang'i kaka piny dhi. To ok ochuno ni ibichonwa gi bedo kanyo. Kodhi kodwa maber to wabede uru. To kodhi kodwa marach to donge nitie alternatives. Wanyalo wuoyo gi jomoko. Omiyo mane wach ma adwa wacho ne jopiny. Kendo adwa wacho ni kwadhi e yiero to nyaka wang'e jogo mwadwa ringo go gi wang' maber. Kik waringa gi jogo ma onge dhi miyowa interest kata chiel. Waring gi jogo ma wadhi neno ni jogi kwadhi go mbele wanyalo ng'ado kodgi aora. Koro mane e gima anya wacho ni jopiny. To bende gi winje lolwe ni sama gi ya. Sky FM ni. Jothuro bende yawe mondo Elizabeth gini be duondgi owinjre mondo jopiny ong'e ni Sky FM bende dhi mbele. Nyakoro mage joangesa ni endi jotelo mabende opogore mag siasa kwedo wechegeko mag lweny kindegeko mag rombe mag siasa kata wechegeko mabende wachre ni wechegeko mag gonizume pacho kaendi. Ne watoa kod Mwalimu Orero mabende en mbunge kata jaod bura ma Kibra county ni ma Nairobi kama bende no kwedo wechegeko mag gonizume mabende nya malicha yenye pacho kaendi. Ne an Elizabeth Otieno to maendi ne en cheno mar Liudi
mar siasa motelo ne yiero no maduong' ma 2027.